ngato be chako penjo mabe I even wrote a response to it. Mokwongo requirement one standard miluongo ni KS 372 2019 mano body building body building standard. Mano standard mano it came to effect into effect in 2017. Ka accident no setimore ntulele mano nego ji nikech chon geche mokwongo ne gera mane onge standard mane govern. Ji ne gero geche kata gi construction steel. So from 2017 every bus migero Kenya ka igere kaluwore gi standard miluongo ni KS 372 2019 no chon 2014 to nobedo revised 2019. My must specify kind of steel mitiyo waluongo automotive steel. My standard ni must specify kata seat belts, priority seats gini. A standard no bende it requires ni school buses kagari gero ni school buses nyako bed gi gimwaluongo an additional features ma obedo gi parallel rails along buti dirisa ka mondo mi nyithindo kik gol wige ngowa oko. To en adieri bende ni dwaro mar drivers mariembo school buses and institutional buses. Kidhi ni in driver mariembo school bus or institutional bus, there are requirements which you must meet. Pero kama na yenya requirements makamagi biro bedo kinyiso wa inyiso ni Alia Beach bendo ise koregi jo pinye county ma Homa Bay mabende dwaro chiwo twaka inyanya kaluore gi thoro wachwa. Beach kinyal mnawinja hamusi ni misawa Homa Bay uchiona